Yeah. Erokamano ahinya. Neno ka bende inyisa ni sa wadhi ka gima rumo to akia kama adhi nyalore ng'ato kwayi kende ni inyalo timo ni connection ma tij mechanic. Aparo ni ahinya ne jok ma odak West Kamagaki. Yes. Wacho ni dongruok mitimo ye kanyero obed gi jodak. Yes. Kik gol ji oko. Kik gol ji oko. Yes. Aya, erokamano kuom mano ero. Sama koro wadhi ka watieko, iwacho ni intiere gi lekni moro ama bende biro e kinde mabiro kendie. En mane to idwaro nochop nade? Okay, an gi lek moro mbele ka. As a young woman, kata nyako matin, ji bedo ga gi ambitions. Inyalo bedo gi political ambitions, inyalo bedo gi spiritual ambitions, inyalo bedo gi economic ambitions. Koro marani to en political ambition. Agombo ni mbele ka kwa chopo ni higa manyien tadwana agole West Kamagak wuod kuma intiere no atere mbele. Sana sana mine wa matindo gi. Sani ngima tek. To ok gombo na mondo wi mine wa matindo gi o depend kuom jowa machuo. Because the moment ma miyo I depend kuom jowa machuo jogi nyalo feli. To the moment ma gifeli ka ema kelo tungni mang'eny nyaka e ute ka. Yudhe wagi badwa na mak kama. Amigi training, amigi awareness, to kawe gi kanyo, amanyo nigi connection. Kaka mowacho mar electric mechanic no. Okochuno ni nyaka otime West Kamagak, knowledge kasa install kuome. Anya manyo nego kata mana Nairobi ka. Kata mana Kericho. Gima duong' no yudo gimo nyalo mulelwe, gimo nyalo mulelwete. Koro ka Nyasaye oyie higa manyien kochopo to lekna mare West Kamagak ni. Alemo ni mondo ochop kare. En mar manyo MCA ma West Kamagak 2027 as a young woman. Okay. Yes.